Oimore nyakorom gajuang arwakini machiegni chendoni maratile en odhiambo mar Jumapil tarik 9 dwe no mar 10 2022 ndalo mabende odiochieng' mabende piny libamba ma Uganda oyango odiochieng' mana higa mar 60 nyaka ne giyud loch koya lwet jowagunda. Nyasi mano oyuore gi jatend piny Kenya William Ruto kabende waikoni mago gi mathoth dhiambo kawuono to mokonyo krom wang'ie thuond weche mwaikoni odhiambo makawuono. Koko mwagoyo miyo mabo biro majority obiro ji obiro mwakonyo ng'at mane guogi die wall kan. Koro ka waseriembo ka ng'at ni koro wapenje to nyisowa ni en guogi ga nege to chako siemonwa mbele kacha nitie body moro moninde bathio. Lit podo kwako gweng' Makaunda e kaunti ma Kisumu bang' guogi monjo kendo nego jago moro ma jahigni 41. Kwan ji ma osewito ngimagi bang' bas tuomore gi matatu ya paya ma Isiolo kocha Momeru ochopo ji 12. I did instruct the Minister for Trade in Kenya to work with the Minister of Trade in Uganda so that together we can formulate and sign into the guided trade agreement. Jatenda piny Kenya William Ruto jodwaro mar golo hinga mar rocho tudruok makare mar ohala e kind pinje Afrika ma Ugwe. Machiegni nyakorom gajuang erokamano kuom kawo thuolo kendo bedo kodwa chendoni mar ratil. Waikoni weche manyien ka bang'e e okang' mar 2 George Batiang ne bi kod twak e chendoni mar ratil mana kaka ing'eyo ka en Jumapil chenro wantiere gi okenge 2. Machiegni nyinga Lydia Okeyo ka wantiere kanyo gi Belinda Adhiambo mabende lokonwa wechegi. Wachak god wach masira motimore Isiolo kama kwan ji ma osewito ngimagi bang' masira mar apaya manyotimore Subuiga ya apaya ma Isiolo kocha Momeru ochopo ji 12. Masira manyo timore kind bas kod matatu. Apisa mar apaya manyo otelo chenro mar resuji manyo inyore okoni gechego ne ringo kochomo kumora achiel kata kamano okwayo mondo opandi nyinge. Masira no timore kar sari mar otieno manyoro kendo lipot mar apisa no yango ni thoth ji mano idho bas manotuo matatu ne gin ji manomer. Ranyisi ni negidhi e nyasi moro. Apisa mathieth e od thieth ma St. Teresa Kirwa oyango ni gin kod ji 27 mayudo thieth e osiptandno nyaka sechegi. Ringre ji mano wito ngimagi otere kar kano ringre jomotho Mameru level 5. The infamous black spot in this county and Isiolo County coming from Nanyuki to Meru, na tumekuwa na ajali mingi sana hapa, mingi sana. I don't know how many deaths should occur for the government to take action. I don't know how many people, brothers, sisters, fathers, mothers we have to bury for the government to take action. I don't know whose son or daughter, father or mother should die here for the government and the necessary agents to take action. Kapodo wantiere masira machielo nyakorom gajuang atachielo wito ngimane gweng' Makaunda e sub-county Makadibo e county ma Kisumu bang' guogi 4 monje kendo negi. Jagono ma jahigni 41 yangore ni nyoro mogi thone idirotieno manyo guogigo omonje. Kaka James Okoth leronwa, wuon guogigo no chiwre lweto bila bang' midhierono. Lit kod kuyo ne okwako lwasi mar gweng'no Makaunda Manikadibo e county ma Kisumu. Ma en kaluwore gi monj mar guogi ma ochwe okelo tho mar jago moro. Jopiny ne owuok oko mar reso dichwo manyo orik imonjo gi guogigo. Isichego ema ne ofulo ni jopiny ni guogigo nyerik osenego jago machielo. Guogi moko ne gi e yoka to mino to chiew to luonga ni guok nego ng'ato to wawuok gi kite to koko mwagoyo miyo mabo biro majority obiro ji obiro mwakonyo ng'at mane guogi die wall kan. Koro ka waseriembo ka ng'at ni koro wapenje to nyisowa ni en guogi ga nege to chako siemonwa mbele kacha nitie body moro moninde bathio. Bang' chopo kendo yango ringreno kaka mar David Opinya, jogweng' ne oluongo wuon guogigo e yor simo kendo chopo kanyo mokawo guoginego. Jiranda moro ni Kera ogone wuon guok simo mondo bi okaw guogige
to kubiro to gugige modoko ge dala to oloro negi yot. Kata kamano, mirima ne odok oingo jogweng' magimonjo dala mar wuon guogigo kendo negogi e sama ne odhi chiwo lipot ka obila. Koseloro negi yot to en be wuoka. Koro family ko biro to yudo gugige gi odonjo nyaka i dala monego gugigo te. Mabingo chama nyaginera maleo gi oko mama. Anyuola mar David Opinya ywak kaluwore gi monj guogigo ma kinde ka kinde gino makoro oweyogi gi lit. Giwito wuodgi manyocha onge gi wach kod ng'ato ang'ata kendo nyocha owero tije. En nyocha kata kodhi kamoro to ok onyal dhi golo lweny kata notimo gimoro amora to ng'ato bi ok okal. Giywak ne ji duto mapidho guogi mondo oneni omiyo guogegi chiemo moromo kaka achiel kuom yore mag geng'o masiche mag monj ma kinde ka kinde kendo chwalo ywak ne piny owacho mondo odonjre gi wach ma kamano. Ringre David Opinya ne okan kar kano joma otho ma Jaramogi Oginga Odinga ka nonro mar masirano dhi mbele. James Okoth, Ramogi TV. Ramogi jiwang' kwa ng'ado nyaka e gwengego ma Uganda. Jatend piny Kenya William Ruto noyore nyasi mar yango higni 60 nyaka ne piny libamba ma Uganda yud loch. Ruto manoten kod minode Rachel Ruto jiwo riwruok e pinje Afrika ma ugwe kaka achiel kuom yore mag jiwo dongruok mar pinjego. Ne en nyasi mar yango higni 60 nyaka ne piny Uganda yud loch koya lwet jowagunda. Nyasi manobagi alap makololo e boma ma Kampala, Uganda. Nyasi no notelie gi jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni. Jatend piny Kenya William Ruto ne en achiel kuom jatend pinje 5 manochopo nyasi no. I bring you greetings from your brothers and sisters in Kenya. Eote mare, jatend piny Kenya William Ruto nojiwo riwruok mar oganda e pinje mag Afrika ma ugwe kod tudruok makare ahinya yor ohala maonge dewo tong' mag pinjego. It is our place as leaders and as citizens of the East Africa region for us to work together so that we can transform our borders, which today stand out as barriers, and convert them to bridges so that goods, services, and people can move across this East Africa without any impediments. East Africa is a potential superpower of the League of India or China. If we integrate economically and politically, assisted fortunately by the Swahili language, which is part of the heritage of this area. Ruto kwa jatend piny Uganda Yoweri Kaguta Museveni mondo riw pinje mag Afrika ma ugwe kendo mondo loso lalo mar ohala e kind pinjego maneno ni pinjego bedo kod thuolo matimo ohala maonge ageng'a. President Museveni, you have the challenge to lead the charge on ensuring that we bring down the boundaries and the borders and the barriers so that we can have a borderless East Africa community. With age and with experience comes responsibility. You have the age, you have the experience, take the responsibility and lead the charge. A few years ago, Uganda produced 5 million tons of maize. Uganda consumed only 1 million tons because Ugandans have other foods. It is only institutions and the animal feeds manufacturers that use maize. There was therefore a surplus of 4 million tons, which had no market in East Africa on account of the non-tariff barriers, protectionism. The prices collapsed and the farmers in Uganda walked away from growing maize. Only now to be told that there is a big demand for maize and even people are dying.
Bende ojiwo loso mwandu machalo kaka chumbe mag gedo e pinje mag Afrika ma ugwe kaka achiel kuom yore mag duoko piny kwan mwandu mithoro gol e pinje maoko, kwacho ni ma biro loso thuolo mag tije ne rawere kendo duoko piny omenda mitiyo godo e kelo mwandugo e pinje mag Afrika ma ugwe. We import 1.2 million tons of fertilizer into East Africa community, while we have the raw material for us to manufacture that fertilizer and save ourselves foreign exchange and create opportunity for jobs while we manufacture fertilizer for our own use in this region. We spend $500 million every year to import clinker for our cement manufacture, for our construction. That too, we have the raw materials in Kenya, in Tanzania, and in Uganda to produce clinker, and we can save $500 million from and wealth being exported from our region. Ruto wacho ni osegolo chik ne jatend migao mar ohala ma piny Kenya mondo tiko jatend migao mar ohala ma Uganda e nya ohala e kind pinje ariyogo. I did instruct the Minister for Trade in Kenya to work with the Minister of Trade in Uganda so that together we can formulate and sign into the guided trade agreement that will facilitate the Africa Continental Free Trade Area to begin to become a reality, and so that we can harness the opportunities for investment, for trade, and for people to work together in our region. East Africans will be better off if the most efficient East African producers are encouraged so that the whole of the region benefits. Nyasi no yore mana gi jotelo mogwel kende ka jopiny ne ok oyudo thuolo mar chopo nyasi no kaluwore gi tuo mar Ebola ma osemuocho tong' piny Uganda kod Congo kaachiel kod luoro mar tuo mar COVID-19. Kwa dhimbele nyakora mgajuang jalop jatenda piny Kenya Rigathi Gachagua singo ni piny owacho biro chuga put mabiro rango kendo loso weche mag mbolea e pachoka. Mano yange kinde lamo mano obagi wa Singishu maduoko erokamano kuom biro telo kaka kweth mar Kenya Kwanza. Judith Omondi miyawaler mathoth. Jalop jatend piny Kenya otelo e ala mar duoko erokamano ne Nyasaye kuom miyogi thuolo mar telo ne piny Kenya. Alamni mane obagi e skund primar makoi lele kar chung' od bura ma Inapkoi ne okelo kanyakla jotelo mopogore opogore kuma oting'o nyaka spika mar od bura mamalo Moses Wetangula. Jalup jatend piny okawo kinde makende mar duoko erokamano kuom kadho obadho mokoni ne oketnegi kod sirkal mokalo e kinde campaign. Na ukweli usemwe ni kwamba Rais William Ruto hangefika Ikulu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Tumewindwa kama wanyama. Huyu William Ruto alidhulumiwa na kuteswa, kukosewa heshima, kuangaishwa. Saa ingine tulikuwa tunakaa na yeye tumejikuna jioni tunauliza tutafanya nini. Anatuambia muamini Mwenyezi Mungu. Hata hii maneno yote ya kusimamisha maendeleo hapa, Arol na Kimorel, ilikuwa ni siasa. Ationekane William Ruto hasaidii watu ya nyumbani ndio mchukie yeye. Mukasema hata ikisimamishwa tungari tunampenda na tutasimama na yeye. Asanteni. Rigathi diogi thuolo no mar chiwo singo mare ne obila mapachoka ka okoni giloso kaka gibiro medo obila osara kakwayo margi en ni gititijigi yo makare. Polisi hatutaki kutumia hawa ati kufanya kazi ya siasa. Ati kushika watu Friday, ati wanawachilia Monday. Hiyo ni kutumia polisi vibaya. Nao polisi wametumika vibaya na hawakusaidika hiyo miaka 10. Wanaambia shika watu Friday na mshahara ni ile ile ilikuweko wakati ya Mwai Kibaki. Si hata hii watu wangekuwa hakuna kidogo. Waseme vile tumetumia nyinyi vibaya, wacha tumuongeze mshahara kidogo. Hawa polisi sisi ndio tutawapanga na tutawaongeza mshahara hawa. Na tumemwambia hao tukiwaongeza mshahara pia na hawa wakuwa wangwana. Wabadilike pia wakuwa watu wazuri.
Wakipata kitu kikubwa waachane na kitu kidogo. Jotelo mopogore opogore mawuokie hoho mar okak mane omolie lamono bende ne okwayo mondo losnegi weche mag yo kod mbolea mondo jopur. Nimwambie koti moja, hata kama atanunua koti nyingine na mwingine, apange mambo ya mbegu, tusaidiane hii kazi. Spika mar od bura